Adoyo. Jatend riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga koro owuok oko kaseyo jakom duol mar IEBC Wafula Chebukati ni ema ne oketho yiero mokalo. E twak makende ma wabedogo gi Raila Odinga, olero ni en owuon en kod adieri ni en noyudo loch e yiero mokalo. Raila noloso ewi weche buora ma moko kuomgi en yiero mokalo, chenro mag sekta mopogore opogore koriwo koda ka doho bende od bura e kind mamoko. Twagno mabiro ni e yo ma adimba koromo saa 3 mar otieno ma kawuono to dhi nyime thuolo mar ng'iyo matut e wi okang'no. Sani to wamiyi mana matin kaka weche nobedo. Mago miriambo. Onge joga mane ondhoga kata achiel. Jowa notiyo matek. Campaign ma nyocha watimo ni, pok watimo campaign machalo ma nyocha watimo ni. Ombulu okethre mana kama ikwene e dak kucha. Ema ombulu okethre. Gima ne Uhuru nyalo timo kanyo ne onge. Nikech ne owacho ni koda polis nonyiso ni mondo one ni ombulu ogo maber ma okwan maber. To ombulu ogo maber ma okwan maber to koro kama iriwo ma koro en e lwet ng'ama iluongo ni Chebukati ema gik moko odhi okethre. Onge gima Uhuru ne nyalo timo gi kanyo kama ne gino ochopeno.